Misawa kendo Machiegni jahera mar Kala TV ageno odiochiengi ma tarik 23 dwe no mar adek higa mar 2026 dhi kodi yonendo mano makare. Odiochiengni ndo mano makende mageno ni juma mari bende chak yonendo mano makare machiegni chenendo mar Machiegni Pacho. Wakilo ni weche manyien matuch koni koda kocha jago mogo bende ntiere kuonde mopogore eneno ni weche gi duto chopo ni makare kendo thulendo ma owinjore. Kamago momiyo pek gi thulendi oting'o mano mar limbe mar jatend piny William Samoei Ruto kendo mano ma Migori. Mamoko gin dwaro makonito keti koda riwruok nogo makelo kanyakla puonj mag kupeta madwaro mondo mi jopuonjre mago eko ma jopuonje nyalo ndike yonendo mano mar yudo sara kaachiel koda yonendo mano ma ongirore. Mamoko gin mago ma otenore koda weche ko mago mag meko mar Rafael Tojo makamano biro mana bang' kane osenyidhore lela ni nitiere kama bende ne oponde kinde ko mane oyudo mahoni nitiere jomoko ma bende ne luwe. Bed kodwa nyaka giko mar chiro niendi. Nyinga en Julian Ouma, jaloko maro en Bella Achienga. Parni yudo achiel kachiel kokaliro kuma tudruok magwa mago eko magwang' buka at Kala TV Live, YouTube at Kala TV kaachiel koda TikTok at Kala TV. Machiegni jatend piny William Ruto dichi makaunendi ne otayo limbe mage kaunti nindo mano ma Migori kama bende ne oyawa yanga chenro nindo mano mar gedo mar utege ko mago manengo giyot e kaunti makono. Chenro bende ne itayo gwenge ko mago mabera e kaunti ma Migori. Kindo gogo jatend piny ne osingo mar biro chwalo dongruoge ma opogore e kaunti ma Migori kono ka oluwo nyaka gero chenro nindo mabera e rang'iny nindo mano ma nyasani. Jatend piny bende ne owacho ni onge gweng' moro amora mabiro dong' chien e pacho kaendi kokalo kata kotenore koda wechegi ko mag dongruok. Hapa Homa Bay tutaweka rescue center. Tumeweka milioni 250 ya rescue center ya Homa Bay. Ndio wavuvi wasihangaike wakati ajali imetokea kule baharini, tuwe na uwezo ya kuwaokoa wavuvi wetu. Vile vile tumeweka hapa boat ya kisasa. Tumenunua boat ya milioni 70 ya kuhakikisha ya kwamba rescue ya wale hatari yote ikitokea kule baharini, tuwe na boat ambayo inaweza kuokoa maisha ya wavuvi hapa. Ile Lake Victoria Ring Road kilomita 500 kutoka kule Busia kupitia Siaya kupitia Kisumu kuja hapa Homa Bay kwenda mpaka ifike kule Migori. Hiyo barabara ya Lake Victoria Ring Road tunaanzisha mwaka huu. Tumeweka pesa, tumeweka mpango na watu ya World Bank kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba wakati barabara zinajengwa Kenya, barabara inajengwa sehemu hii. Airport yenu hapa Homa Bay, sasa tunapanua hiyo airport. Tumeongeza runway, tunajenga apron. Sasa tumeweka pesa ya terminal building. Ndio hii airport yenu ikae chonjo kama airport zingine za taifa letu la Kenya. Wale majamaa wa pepo chafu ya ukabila na chuki hawatapata nafasi Kenya hii. They will get no chance in this nation. Ninyi mnanielewa? Si mnajua ule mjamaa wa pepo chafu ya mambo ya ukabila na chuki? Ule jamaa hana track record yoyote. Hana mpango ya Kenya yoyote. Alikuwa bunge, one term member of parliament. Kule bunge hakucontribute hata kitu moja kwa debate ya parliament. Hakuna motion alipeleka bunge. Hakuna bill alipeleka bunge. 5 years wasted. Mtu ambaye hana track record yoyote. Saa hii anazunguka kwa makanisa sijui wapi, kwa mazishi sijui kwa maduka, akituambia ya kwamba anataka kutuelezea mambo ya ukabila. Mimi nilimpatia nafasi badala ya nikamwambia anisaidie mambo ya kahawa. Akaenda kule, akaungana na makateli ya kahawa. Ati anauliza wananchi wamlipe shilingi 3 kwa kilo moja. Akaenda huko ati anapigana mambo ya pombe. Akaenda huko akakuwa extortionist. Ana extort watu ambao ni wafanyabiashara. Alafu leo anasema ya kwamba ataongoza mahali popote. I want to tell that character, you will lead nowhere, you will lead nothing, and you will lead nobody. Juzi nasikia anaongea maneno sijui ya tenda.
sijui anaongea maneno sijui ya Chinese kampuni. Wewe mtu ya ukabila na chuki, sisi tunajua unatafuta mahali ya kutafuta pesa. Sisi tunafanya kazi na kampuni ambazo ziko na track record. Tunafanya kazi na kampuni ambayo wako na track record ya kufanya kazi. We are not working with brokers. We are not working with middlemen. You are interested in bribes. You are interested in conmanship. We will not allow you to con anybody. We will not allow you to be bribed by anybody. These contractors we have, their business is to serve the people of Kenya. Tunaelewana jameni? Hapa Oyombe hawajawahi ona rais ya Kenya na macho yao. Ama mumeona akifika hapa Oyombe? Kwa hivyo leo ni siku ya kihistoria ambayo rais wetu wa Jamhuri ya Kenya ametutembelea mpaka ndani ya kijiji. Wale ambao walisema wamekea baba mitego, wale ambao wamesema sisi sio shareholders, wale ambao chuki yao ni kwamba wewe umetembelea Nyanza na umeendeleta maendeleo Nyanza, wale hatuna sana hao. Na sasa hii wewe umefungua mlango, wakirusha tunarusha, wakirusha weche moko en ni jatend migepe kendo jatend migano indo mar weche maoko e pacho kaindi koroni to ne ochopo kar ne ochopo e alap ndekeno indo mano ma Jomo Kenyatta kambende ne orwako e pacho kaindi jalup jatend piny manindo mano mar China mano migosi Hen Zhang kabende e kinde gogo ne otene koda jagoro kamigano indo mano mar weche giko mago mag pinje ma oko kabende gie thuolono indo jambetre mar piny China e pacho kaindi mano Wechemanyien bende koro ne ochopo e chenro mar weko makamano. Chenro makamaindi koroni to yango chenro giko makare mar tudruok e kind piny Kenya kaachiel koda piny indo mano mar China. Kabende Mudavadi ne oyango ni chenro mar limbe makamaindi biro kawo thuolo mar ndalo 4 duto biro yawo chenro ma opogore opogore koriwo weche giko mago mag ohala kaachiel koda tije. Chomoko eni riwruok makelo kanyakla jopuonjre mago eko mag primar e pacho kaindi kata kupet koro wuok oko kendo dwaro mondo mi sirikal nyalo ndiko e tich hiyo nindo mano ma ongirore kendo ma yudo sara jopuonjre go eko mago ma jopuonje ma kwan giromo 44,000
kane giloso kod jofwambo odiochieng' ma kawuonendi giwacho ni gimiyo chik sirikal ma pacho kaendi mondo mi onyal ndiko e tich jopuonje ma kamago kaluwore koda chenro mag puonjo motegno ma bende gisebedo ka ginyiso e pacho kaendi kendo giko ma giluwo ni gisebedo ka gitayo chenro mag puonjo kuom thuolo mar higni malach to kata kamano sirikal pok ondikogi e tich e yo ma ongirore. Being taken to areas that have been known to be prone of insecurity, and that is Garissa. And the national games are being taken there. We are not against that town. But if they must be there, then we must be sure that security is up to date, because if there's any section of people we need to protect most are the children. We are advising the Minister for Education and the PAs to consider changing that venue for the security of the children of Kenya. Our appeal to avert any further problem is that Teacher Service Commission must move with haste to employ the said number of teachers on permanent and principal terms, and to compensate the teachers appropriately according to the scales. Komachielo en ni jotend migepe kendo jatend weche giko mago mag pinje ma oko mano Musalia Mudavadi kaachiel koda jagoro ka migawo nendo koroni to wuok oko kendo yango ni limbe mane gitimo e piny nendo mano mar Russia koro odhi nyime yo nendo mano makare. Kano loso bang' duogo e pacho kaendi Mudavadi koroni oyango ni chenro kara onge ja Kenya moro amora ma ibiro ndik kendo e chenro giko mago mag lweny e piny nendo mano mar Russia kaka nosebed ka ineno e kinde giko ma okalo chien. Seche gogo bende ne okwayo oganda mathur kaendi mondo mi onyalo wuok e yo nendo mano ma oriere e kinde giko ma gidhi manyo tije kata gidhi tiyo tije ma opogore e pinje ma oko. Hakuna Wakenya ambao watakubaliwa kuingia katika ama hiyo special military operations ya Russia, which is very important because we've had a lot of Kenyans going there. We now have about over 250 Kenyans who are currently serving in those special military operations. So what we're able to establish and to get a commitment from the Russian government is that there will be no more enlisting of Kenyans into the army. We are also working to be able to see if it is at all possible to bring home those who are injured or who have finished their term. We were also able to secure the Russian government to agree wakubalie ubalozi wa Kenya uweze kuwa visit wale ambao wameumia na waweze kupeleka zile tunaita consular services. So it was a very good trip. But I was also able to meet the Kenyans who are there, the students, and the Kenyans who work there legitimately. We have about 750 Kenyans, 300 students and 450 who are working in good jobs, and I was able to meet with them, including watoto wa hii area actually. So it was a wonderful. Weche moko en ni riwruok kata dulo nogo mano mochung'ne yalo buche mag sirikal koroni to wuok oko kendo ogolo oko bura no mane omaki ne moko kuom jota chenro e kar thieth nogo mano maduong' ma Nairobi Hospital. Kama indi ne obiro bang' ka ne giloso koda registrar manendo mano mar buchego eko mondo mi koro ginyal golo buchego eko kanyo endo kata nyim doho mondo mi ginyal yalogi oko mar doho. Magi ne biro mana bang' weche moko mag siasa mopogore koro ni to ne osechak rwaki kotenore koda jota chenro maromo 3 ma bende ne omak negi bura e doho. On the charge under Section 87A, 4%, without giving reasons to pursue the court why it should be withdrawn under Section 87A. That means that the citizens, the free persons who have been before you, as they leave this court, there's a charge filed or registered with but withdrawn, but since it is withdrawn under Section 87 without explanation, as they walk out of this court, and because no substantive reason has been given why these charges are being withdrawn, we want to formally and strongly urge the court
to enforce and safeguard the Constitution and the constitutional rights of the 3 accused persons, as well as Mr. Victor Miseka. And I've not seen anywhere where a company should have a patron. And a patron was heard going down this country saying that he has arrested, persecuted, punished, and convicted. Therefore, Your Honor, it is only in order for you to summon the patron. Komachielo en ni ogai mar doho machon Justice David Maraga odiochieng' makaonendi ne otimo limbe kama bende ne orado koda ogai manendo mano mar IEBC mano migosi Thekona. E kinde gogo Maraga ne okwayo dulonogo man mochung' ne tayo yiero kaachiel koda tong' mar kor gwenge Pacho Kaunti IEBC mondo omi oket chenro makare mano mar yiero mar 2027 ka bende ne onyisogi mondo omi giket lai makare mar neno ni rowere ma Pacho Kaunti oyudo thuolo mar ndikore kaka jolut ombulu kendo gikawo opande e Pacho Kaunti. E kinde gogo bende ne opuoyo chenro eko ma iriembo koda rowere Pacho Kaunti ma ong'ere kaka tuko kadi movement ma oluwo ni osemiyo rowere mathoth ondikore kaka jolut ombulu e thurka. Come out clearly and show to the public that they are doing everything possible to prepare for the election. The other major point we raised was registration of our brothers and sisters in the diaspora. They are also very, very disadvantaged. First of all, with this mass registration, IBC is yet to come up whether it's also going to register to extend that to the diaspora. We are urging the youths to come out and register, as we are urging everyone else. And as far as we are concerned, the youths have on their own, I don't want to take credit for this, on their own they have come up with Tuko Kadi. An initiative, we applaud them. Wakao thuolo machuok mar yweyo bang' todo koda weche moko mathoth mapod ikone telendi mar Machiegni Pacho. Nitiere koda thuolo mar chalno ote mag achiel kachiel kokalo eko mar tudruok magwa mag eko mag mbui mar wang'u at Kala TV Live, YouTube at Kala TV kaachiel koda TikTok at Kala TV. Nyiriri en 20 mosekalo bang' saa achiel mar midhiambo. Kik idhi mabor. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, Machiegni Pacho, ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit mawuoyi kinang'o lith lweti. Ochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo.
kik bayi. Tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba. Duoko duto ne penjo mag jikondi. Machiegni kendo wadhi nyime ka chenro en mara machiegni pacho kuma okelni weche gi manyien matuch koni koda kocha. Ka koro ka iriwori kodwa gi thuolo niendi, nyinga en Julian Ouma, jaloko marwa en Bella Achieng'a. Intere koda thuolo mar chalno ote magi achiel kachiel koda luwo chenro magwa kokalo e kuma tudruok magwa mogiko mag mbui mar wang' book at Kala TV Live, YouTube at Kala TV kaachiel koda TikTok at Kala TV. Wadhi nyime. Kwe makende koroni to nyise oketi ne josiasa ma pacho kaendi mondo omi onyal tayo chenro magi mag kisera mar ombulu gi kwe ma onge tulo kaachiel koda ayany moro amora e pacho kaendi. Maendi en kwayo mane oketi koda jadolo mar kanisa nendo mano mar Coptic, mano migosi John Pesa e kinde go mane otwa koda orfamnendi mano mar Kala TV boma ma Kisumu. Kama bende ne oseo mokalo moko kuom josiasa mosebedo ka kwedo sirikal ma pacho kaendi mitayo koda William Samoei Ruto ma oyango nosebedo ka chwalo dongruoge mowinjore e pacho kaendi. Neno ni kiyanyo ng'ato ma bende owacho nochung' to ng'ato bo wacho nochung', kiyanye e kibiro yudo ang'o? Jowadwa weuru jo ayenje go gienya yinya. An asekwerun kata kijende moko mimiyo pesa mondo yany jomoko ok ber. Awacho ni ayany en richo kendo piem gi president ratiro en chandruok. President matiyo ok inyal wacho weche mang'eny kuome kamano nikech mani yanyo ruodh piny. Onge ng'ama biro golo, ata nyalo wacho ni onge ng'ama biro golo Ruto kako paro no gi weche mag ayany. Ng'ani nigi rieko mang'eny, one time miwacho no, inie miwacho. To joma ma chunygi ong'eyo ni Ruto biro tiyo 2 term. Nyasaye gi malaike ong'eyo. Aparo ni jowa ma jo Islam kaachiel wariwre uru gi jo Kristo gi bisobe duto mondo wang'i uru gima koro Ruto timonwa madongo malichgi. Kendo Nyasaye onego gwedhnwa Ruto, daktari modhi nyime. Weche mamoko en ni anyuola moro mayudore e gwenge mago mag Kombewa e sub-county Maseme, county ma Kisumu koro ni to wuok oko kendo dwaro ratiro mar wuodegi ma oyang koda nying mar Felix Olwero ma bende ne ochiel koda magina ma owito ngimane e gwenge ma kono. Ka lipot ma kamendi ne okelnwa koda Felo Goblis Ochieng' mantiere koda ler mathoth. Kaluwore kod anyuola mar mosenindo Felix Olwero en wuodgi achiel kende no nowito ngimane higa mokalo e kar ohala moro mani Kombewa e kar chiwo od bura Maseme kokalo e lwet obila ma bende gikone neno osiep wuodgi no. Ka koro ni gidwaro mondo ratiro oyudre ne wuodgi. An gi min nyathi kaachiel gi jo dalawa wadwaro adiera mondo wang'e ni adiera nowuok kanyo nikech nyathina nonegi ka onge makosa manotimo, onege tichne. Nege kar tich ne mobiro nege. Mar ariyo, polis manonege no ging'ere go. Ang'o miyo polis ne biro nege to ng'eye. Adwaro haki na nikech nyathina ne nie tije giluonge dala gi simo ginege. Makosa onge. Karen Olwero ma en nyamin mosenindo Felix Olwero ojango ni bang' obila no ne chielo wuodgi kod magina nokongi ni magina no nomake e yor both, gino mokoni ok en adier kata matin. Wira ni obila no nong'eyo Felix kowuok chon. Bradangu hakukuwa na hatia yoyote, alikuja akauawa, polisi walimuua, ni polisi alimuua, alafu wanasema ati ni mistaken identity. According to us, it is not a mistaken identity. They did what they know, and what we want is just justice for my brother. Anyuola no ma bende ochopo apis duol mochung' ne rango tij obila e bade ma Nyanza, IPOA, koro ni okwayo duol no mondo okase timo nonro mapiyo e wi tho mar wuodgi kendo giyud ratichgi. Kinde no bende ne giseyo duol no mar IPOA ma gikone osekawo thuolo malach e miyogi lipot makare ka gisayo piny owacho mondo koro ni okonygi e yudo ratichgi e yo mapiyo. Since August up to date, we don't have proper answer to whatever happened. So our humble request is that the government to do something for us so that we get justice for our
my brother. He's only the son to my father. Jokene ratich oganda mawuok e kaunti no ma Kisumu kotenegi kod migosi Audi Ogada bende oriwore kod familia no e neno ni ratiro oyudore ne wuodgi Koseo Baduolo mar IPOA ma Nyanza kuom siko ka kawo thuolo malach e neno ni oganda e kaunti no oyudo ratichgi. Ofisa IPOA ka wan kaka oganda modak Kisumu ka wasetere cases molo 400 wasetero cases molo 400 kendo gi confirm nwa ka na adier file ma pod gin go gin 400 ma pok orumo. Wawacho ni wach mar Olweru, baba Olweru, min Olweru, nyithi Olweru gi jaode hakigi nyaka waduog ka tarik 14 mondo waago e lwetwa. Korka kore to Rashid Ngolo ma en apisa maduong' mar IPOA e bade ma Nyanza to lero ni lipotnik mar Felix en mano mane gisetere nyim apis jomin buche mag piny owacho ODPP kaka chik dwaro kendo pod girito ler kowuok kuomgi. The matter that you've asked about, we picked and commenced investigations. After completing investigations, we forwarded the file to ODPP Nairobi headquarters. ODPP is a neutral arbiter, and so we cannot be able to actually give them pressure. For them to be independent, they will have to do their work, and when they send the file back to us, we will be able to act. But of course, we'll be able to follow up. We have been with the family, we talked to them and explained everything, and I believe that they must have told you. Felo Gobliso Cheng, Kisumu County, Kala TV. Kod riwruok makelo kanyakla jopuonjre machono e skunde sekondar nogo mano ma Sawagongo koro ni to wuok oko kendo chako yanga chenro makende mabiro jolo nyithindo kata jopuonjre go mawuok e familia ma ochando to nitiere koda wechego ko kata nitiere koda wiyego mabetha madhi nyime koda somo margi. Riwruok nogo koro ni to wuok oko kendo gi yango mar biro solo omenda moko ma ibiro tigodo e siro somo mag jopuonjre makama. My name Colonel retired Dr. George Amenya Oyeho. The issue of old boys coming together came out last year when we visited the second principal, Mr. Paul Nyambala, and we said we need to bring all old boys together so that we can reconnect with the school and also connect with ourselves, because we don't know each other. Since people leave school, everybody goes their way, nobody looks back. And in this old age, one of the challenges is loneliness. And if you get your peers, it becomes easy to connect and reflect on the past. So we are here to reconnect with the school, reconnect with ourselves as old boys of the school. There are many old boys that have been started by different classes, but this time we brought together everybody so we can now have one old boys of Sawagongo. And that's where we are. We want to make this an annual event, and one of the things that we want to move forward is the school has to start a foundation. And this foundation will require all old boys, each to contribute 1,000 shillings only per year to the foundation. If we are 18,000, let's say 15,000 are willing to contribute 1,000 per year. That's not small money. That is a direction the school can go and can be sustained. It becomes a model for the ongoing students. When they come out, they know they have a fallback, they have people they can relate to in different areas. So that's our wish, and we look forward that this success is not going to remain today, we are going to carry it forward. The foundation, if we start a school foundation, our projection is that the school has a lot of students who really don't have means. So one of the challenges the school faces is catering for those students who do not have resources for school fees. And we think that foundation should be one way to cater for the needs of those students that are unable to cover their school fees. Two,
School development is a continuous process. And like the principal said, they want a front gate image for the school. If we had a foundation and we had money within the foundation, they would be able to draw the money to take care of that. So we look at the school development and we look at the student welfare. My name is Henry Omolo Dwar. I left Sagongo in 1969. To the school, we thought it wise that we should come back to where we came from, because that is the root that made us what we are. And if there's any help, we may not be able now because we are old, but as the senior principal said, maybe through connections, we can also bring in our friends to give in something so that the school can develop. My name is Jackton Nyapola Ondiko. I joined the Sagongo School in 1975. Then I left the school in 1978. So the reason why we are back to Sagongo is through my career, it is what Sagongo gave us. So we are giving back to Sagongo so that now we can build it better. And we are very happy to see a lot of improvements, a lot of changes, and even the population has been improved. The reason why I also came is to unite. There's a number of old boys whom I've been meeting, but I didn't know they have been in Sagongo. Like for one, I've been with one in a self-help group, but I didn't know until recently when we formed the WhatsApp group. So it's a great occasion, and we encourage it to continue that way. I am Henry Oyugairo, the Chief Principal, Sagongo National School. Today we have the Alumni Day, and this is the first time that we are celebrating this day. This is a day that we call on all alumni to come converge in school to make a reunion with themselves, and also make a reunion with the school, as well as making a reunion with the current students population. It's a day that we encourage those who learned in Sagongo earlier to come and do mentorship to our students, encourage other students, and also to come and understand the challenges the school is going through, so that we see ways that we can address those challenges together with the former students. That is the importance of the day. And today I think we have resolved that every 20th of March we shall have the Alumni Day of Sagongo National School. We have infrastructural challenges. We have a number of students who come from needy backgrounds. And that is one of the things that I know you are going early, but that is one of the things that they are going to do, to find out the challenged students from their backgrounds and come up with a foundation to help those needy cases. Thank you. Yena mondo miya maki kanyo telo nindi mar Machiegni Pacho kama kelo weche gi manyien matuch koni koda kocha. Med mana kete onjo mari mihero kendo migeno mar Kala TV wirani mai odwa kendo wakelo ni chenro mamoko mathoth makelo ni mor mogundho kaachiel koda puonjo ma odhuro. Nyinga en Julian Ouma, jaloko maro en Bella Achieng', oriti masani.